Moko kuom jokanyo mag somo koro koni okang' mar migawo mar somo yango ni idhi rwaki e klas 9 nyalodi jopuonjre ma yande orem timo penj KCPE ma higa kokalo. En gima nyalo rocho ngima jopuonjre. Jafwambo marwa Judith Mondi ne otwak kod jagoro maduong' mar KCPE Misori makwayo migawo mar somo mondo yie omi jopuonjre go penj eka tergi e skunde sekondari. E kinde magolo duoko ma KCSE odiochieng' manyore kaunti ma Uasin Gishu, jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu oketo lere wi jopuonjre 9,000 manyicha ok otimo penj mar klas 8. Mashogu ne oyango ni nyaka sani giseyango mana jopuonjre 2,000 mane owinjo tim penj duweni. Kata kamano, migawo no yienegi mondo gidonji e skunde sekondar maonge duoko mag penj kendo ibiro migi penj ka gichopie Form 3. It's been decided that the 2,000 candidates join Form 1 starting January 8th, January 15th, that is next week, and be allowed to sit qualifying examinations later. They will however be advised to ensure they sit the individual qualifying examinations by the time they join Form 3 to enable them to register to sit the KCSE examination at Form 4. Paro mar migawo mar somo onyayo twak e kind jokanyo mag somo ma opogore. E twak marwa kod jagoro maduong' mar KCPE Misori, penjo wuok ni penj ma itimo kod jopuonjre gi ka ochopo e Form 3 en mane to itime nang'o. Kang'e ni penj ma gidhi timo ka gisetimo 2 years mag secondary education ten penj mane. Nikech tinde waonge gi Kenya Junior Secondary Examination betime Kenya ka wan mana gi KCSE. To kendo ka gisechopo e Form 3 kota ka gidhi e Form 3 koka gitimo gidongo gi gachiel to gitimo KCSE. Koro mato koro penj mane. Mashogu nyolero ni jopuonjre gi ibiro ketie skunde mag kaunti ka dok piny. Gino ma bende Misori okwedo kokoni kamoro nitie jopuonjre man kod nyalo mar donjo e skunde mag national kendo keto gi e skunde mag kaunti biro jwang'o geno margi. We know where they are and they will be able to be given admission most likely in county or sub-county schools. They will be able to proceed with their studies because we have a policy of 100%. Bende koro kata ka gibedo placed sani. Ere kaka inyalo ka nyathi moro to aptitude mare ne onego bed odhi alliance. Ang'o mi chune ni mondo odhi e sub-county school? Ngeche ni ere kaka giyudo gi. Ka giyudo gi adier mang'eni kuonde ma gintie to gi mobilize parents gi mondo parents gi oter gi omi thuolo mondo gidhi gitim supplementary examination mondo gi join kaka jok moko. Kata mana oboke mar klas 8 makinde mathoth irango ka yudo tich e pacho kata oko bende penjo wuokie kaka jopuonjre gi biro yudo. Wang'eyo kaka certificate ma KCPE en certificate ma kamoro amora midhie mar tich nyaka penji gino to timo CPE kanye. Idwaro living certificate nyaka mar school manisome. Koro ji 2,000 gi gin to ka gidhi somo ngeche ni wachala gima koro wachalo gima wamop gi out ngech maendi chieng' e penj mogik mar KCPE. To ne minister nyalo bedo bold mondo otima gimiluongo ni supplementary subject ne ji nyalo understand. To bende ok nyithindo 2,000 kende. Thuolo ma kamano kono chiw to ne nyalo miyo nyithindo 9,000 ka bi manyo mayudi mabitim penj. E twak marwa yor simu kod moko kuom apisa mag migawo mag somo gisingo keto e ler ne jo Kenya ewi kaka jopuonjre gi dhi riwore kod skunde sekondar. Judith Mondi, Ramogi TV. Bang'e wabiro go mbaka gi Misori.